Shoni bas chenro mit mara tari kaka pile mai kijana mdogo Elisha Rudi huyo mar Muhoroni asedonje chenro ka an Nyeri County real estate business eno hala maber kabisa mani kodi yuto mara tari jima thotho seo moka kodo halani ado girwini adhiambo wachoni #makndalo tune from Nakuru ana usole uniani amuocho mtumba Nakuru eka achiem mano ber kabisa antie gi ote mar Collins Onyango Nyakorobuolo Owachoni anti Mombasa na Mchumbi ohala mar real estate to berndi kendo nigi yuto maber. Shida ne achiel en ni jilaore mang'eny kendo kitime gi ukora to magina nyalo maki anytime. Kacha okudwaro ukora. Okudwaro ukora mang'eny. Ki uso ot achiel milion ariyo na michiwo ne wuon ot. Mano en. Kaindi acha kaneno kaindi luongo ni Omondi Josh Fundi. Otuni real estate chudo maberndi but odwaro capital motegno ahinya nyanya kachiel koda local instrumentals. Acha kaneno kaindi iluongo ni Steven Ochieng. Otuni I'm enjoying your show guys. Real estate chudo kendo sana lakini odwaro capital bende gi connection. Sichemoko nyalo bet ni gero udi mabeyo sawa sawa lakini connections hauna. Acha kaneno kaindi Honorable Morris Odhiambo. Otuni uso to gigedo kendo chudo to time nyakibed di pesa moro ni talent tofauti to kata mana jogedo gin midus motegno mara sana hata kaneno kaindi iluongo ni akofu Jackson Okumo to katika chiko da local instrument anenu an uso udi kata mana real estate chudo kendo chudo kang mama lahinya gimanya ka jionge en ni odwaro ratiro jok mani gi ratiro gik makona kona ok dwar e ohala ni endi asa kaneno kaendi iluongo ni Lawrence Aringa otuni nyaka chamosi kanyo endo kachiel koda local instrumentals otuni ohala ni endi mar real estate kata mana uso udi en ohala maber ahinya lakini sani endi materials oidho ko pogre gi mano bende nyaki identify clients mamagi nitie clients mamoko bende nyalo bagi omiyo nyalo podho e yo marach ahinya. Nitie be jomodonje budho kaendi Lin giwacho ni gineno wantie Thomas Manyala wacho ni locked in Georgia Abashwili wacho ni sodonjo niko tuned kutoka Imbo East Majengo Don Gidon Ward Kopanga Boda wacho ni niko locked from Kisumu Dala Kavina Rucho nitie Mbita Rusinga nitie Eric Tonokumu wacho ni locked from Mombasa Mshomoroni tijino bera hinya en mana ni odwaro capital malongo kod dimbruok nitie be Baba Twins Maronji wacho ni niko locked Lin amor kendo kaluore kod twak mukelo no en ni ohala marot ber sana lakini kaluore gi kaka ngima medo idho bech materials bende medo idho ngima tek ni local instrumentals adiera makende en ni ohala ni mar udi en ohala maber ngima kaendi nitie gik moko adek madhano nyaka betgo maendi en pi muya mineno watiyo godo ni endi to gi ot gi chiemo gi beda ngwen gik moko ang'wen gieki nyaki bet godo mainso sama koro ng'ato timo ohala no mar gero gi uso udi en ohala maber lakini in iwuon nyaki ng'e maber ni sami chako ohala ni endi targeted audience mamagi gin jok machalo nade Chon Belin inyalo paro maber udi ni uso mana e gaset iyudo mana kikoland e kona moro matin ni uso ot kamoro udi uso kata bedroom sakia ni adi sani udi bed hooked iuso gi kaka sweet akia gima timore chal ni mbele kawa duto to wadhi bedo gi ot ingene ni maber ahinya ko local instrumentals bende sani endi bende pinyo chiew thoth ni kona mogajuang bende chiew maratari iwache maber ahinya ka bende kata mana chon ni yudo ni jok matimo ohala ni endi ne gin jorochere kabisa kata mana wahindi sani endi kineno jorotenge mantie ohala ni endi kata ni woni nyalo mako dhogi nyaka jirende wa iuso udi sani samine mtoka kibire tich ipo mana ka ng'ato duong' ni Idrisa umiye otas moro kanyiso kisomo iuso udi chal ni mbele kae ng'ato ka ng'ato dhi bedo gi ot kata moko misungo nwaga e polo ni dhi yudo od Goldi nitie mare piny kabe mano to oksani masani to wadwa nyiewo ot local instrumentals na bayo matin goyo kuma Lavington mabende na tuda chel kachiel koda jala momene timo ohala ni endi mar gero gi uso udi iluongo ni Mark Anthony Okelo mabende adwa ni olerno mana sigana maber kaka nochako ohala ni endi ang'o mabende ng'ato onego bed ni bet godo sama chako ohala ni endi yes ko kamano to nyakoro Mugajuang bende mana kete kanyo endo mondo winje ne sigana no endo mar Mark Anthony Okelo kaka nochako ohala ni endi mar uso gi gero udi
Nyakoro Mogajwang' en odiochieng' mar tich ariyo, yuto mari gin gigo mage mane iniwoni timo mar mondo mikete kade mesa. Kama ni endi yuto mari okelo wagwenge go mag Lavington kamiluongo ni Grand Premier. Wang'iyo ohalano endo mar udi. Nyakoro Mogajwang' wadendo ni watwak achiel kachiel koda rawera miluongo ni Anthony Okelo. Tudi koda Nyakoro Mogajwang' ka bende wadwa ni watwak kanyakla mondo ane konyalo gerore kendo wanyalo dongore e yo makare. Nyinga en Mark Okelo. An Rongo Kamagambo, Migori County. I'm a real estate industry. I think this for Koro Paga Picha Paga Uchiel Kanyo. Kidwa chako ohala mar developer odwaro capital maber, but capital no biro depend the areas midwaro settle e biashara. Kaka ng'ama dwa chako ohala kama chal kama wantiere e Lavington, capital modwaro pogore gi ng'ama dwa chako ohala wawach kata ni Kitengela oko mar town. Koro capital depend gi kuma idwa chake ohala, but odwaro capital maber. Ibiro wuoyi to hundreds of millions. En pesa mang'eny, ok en pesa matin. Nikech nyaka ing'iew lowo, nyaka ichul consultants, nyaka ichul contractor. Yeah. Koro en pesa mang'eny. Bedo developer en very expensive. Ok en gima yot. But oko mar waluongo ni outskirts of town, kuondego inya chako gi reasonable amount nikech cost of land ni piny, ama cost of land en reasonable, ok mal ahinya. Kendo inya chako matin matin, maybe inyiewo eka ni moro, ipoge kata ding'wen, moro ka moro igere ot. Utegi inya uso kendo, chak idhi e plot machielo, diendelea. Mano kidwa develop. But ohala ni be inya donje, ok ochuno nyaka idonje kaka developer, inya donjo kaka jang'iewo. Idhi ting'iewo ot moseger tirent, ama inya ng'iewo kendo tichake uso, luwore gi gima idwaro. Ouso ute mopogore opogore. Nitie studio apartments, jomoko luongo ni bed sitter. Wan gi one bedroom achiel, wan gi bedroom ariyo, wan gi bedroom adek manigi kar nindo mar jatich, waluongo ni SQ. Kaeto wan gi duplex ma wantiere e iye ni. Bei kaka studio beche chakore gi 8 million aboro. One bedroom beche chakore gi $12,000,000. Bedroom ariyo beche chakore gi $16,000,000. Then a bedroom adek man gi servant quarter chakore gi 25. Duplex ma wantiere ni be chakore gi 25. Bei gi medore kaka imedo dhi malo kaka medore. Pricing wa waketo in such a way, kaka floor ma piny beche ni piny, floor man malo beche ni malo. Kaluwore gi location ma wantiere, joma wa target gin upper middle. Kaka nyaketo mango belu upper middle kod high end. Wacho kaka studio en $1,800,000 karwaka. $1,800,000 no kidhi outskirt mar town, Ngong, Kiserian, inyalo yudo odi mari makendi bedroom adek. Yeah, koro nyiso ni wa target middle, high middle class and very high class. Economy affect all industries. Gini interlinked. Housing, food, everything. Nitie kaka gitudore. Koro economy o affect ji mang'eny, and ot en gima basic. Koro kata ochumi bed matek nade, pod chuni ni nyaka ichul rent, samoro pod chuni ni nyaka ing'iew, nikech chulo rent be samoro ineno ni tek. Koro challenges to wan go
samoro nche uso kata ute apar e dwe. Iyudo ka koro sani odok piny. Ji chako review their budgets and their priorities. Achak gi mane tawe mane. Koro mano is a challenge, especially developers ka wan. Ing'eni dwa ni itimo project, tiketo capital, idwa ni tiek mano, idhi another project. So sama uchumi rach ma uso dhi piny o affect to be ka in kaka wan gi projects mamoko mabedhi mbele. Sama uchumi rach no, gi slow down. Sama slow down, jo ng'iewo samoro bedo gi buok. Maybe ng'ani orumo gi pesa, koso project ni dhi gore piny, buogo ji. Koro mago challenges ma wan go. Challenges moko ma wan go be kendo gin mag cost of material ni malo. Government osebedo ka wacho affordable housing, but okay kaka inyalo achieve affordable housing ka low beche ni malo, simiti beche ni malo, kuoyo beche ni malo, prices gite kasitieko develop, you pass them to the buyer. So mago are challenges also. You expect ute affordable and we expect quality maber kaka mineno kage gi price mapiny. Yeah, and developer en ng'ama ni ohala. Kong'iewo gino siling 10, ok onyal use 10, nyaka olose ohala higni. Koro mago challenges, expectations mag jong'iewo kod the trends mag market mabedo affected gi uchumi ma wan go sani ya. Gik mang'eny ma share in common. Yeah, which sani nitie platforms mang'eny ma ji network. Koro gima pogowa nyalo pogowa as developers, not as agents. Developers ok compromise quality. Yeah, some developers neno ni ogero mondo ousi. Koro onge ajo tigi gima beche ni malo. Giwuotho to giuso. So there's that difference. Yeah. Real estate kiketo in general en passion. Ok ochuno ni nyaka isome. Ang'e ji mang'eny mar actively ni real estate, timo real estate actively, maybe directly moko indirectly, but gin gi other jobs ma gitimo, but otimo real estate part time kech en gi passion. So just mana kaka areas moko, gimoro amora nyaka ibed gi passion, nyaka iher gima idwa timo no. Koro kidwa donjo real estate, nyaka ibed gi that love for property, nyaka ibed keen. Kata kaka penji ni gweng'u sani eka nyaka yud pesa di. Already ing'eyo market price. Ka ng'ato penji kata ni kata price mar udi ing'eyo, gin gik mitimo kata pok iyudo tich. Nyiso ni in gi interest e field no. Yeah. But also odwaro honesty. Real estate pesa ma exchange and real estate en pesa mang'eny. Koro koyudo ng'ama nigi temptation, dishonest, maybe uso ot moro siling milion 10-20, otero wi matek, ilalgo. Koro odwaro honesty, odwaro patient be. Real estate ok en uso mandas. Yeah. Inyalo dhi a whole month or 2 months kapok i make any sale. Yeah. And also inyalo yudo one sale worth even $1,100,000 in a week. Koro odwaro patient, odwaro honesty. Above all, odwaro passion. Gima ihero. Yeah, kata kikalo kamoro to ing'iyo ni ng'ani uso lobni beche nya bedo pesa di, ng'ani uso odni, kata in ma e kor gweng' kucho in keen gi gik madhi gi lo gi udi. Iyudo ma kisedonjo e ohala. Website wa en www.aad.ke. Facebook and AAD Real Estate, Twitter the same, AAD Real Estate, Instagram the same, AAD Real Estate. Number and no 795
0795 191919 mamino mar office ng'ama dwa ng'iyo ute wagi ama ng'ama dwa timo inquiry kata ng'ama dwa ng'eyo mo but ng'ama dwaro consultation maybe odwa donjo ohala ni ama odwa invest on his own en gi gire mare mano nyagochona achiel kachiel e namba na ma 07022222810. Nyakoro Mugajwang, ageno ni yudo puonj makende kwa Mark Anthony Okelo mabende timo ohala no endo mar udi. Ko kamano to wacho ga pile ka pile kanyo endo ni nitie gipunga dek e kit ngima dhano mano endo muya pi ka achiel koda ot mabende ok nyal dhi asara. Kete mane wang' jowi mar Ramogi TV kendo nyaka odiochieng' moro machielo luonga ni Lynn Ramogi nyar Nyakachi. Ageno ni yudo puonj makende kwa Mark Anthony Okelo mabende timo ohala no endo mar gero kaachiel koda uso udi kata gi dho ngere waluongo ni real estate business. En odiochieng' matich ariyo mana kaka pile wajiwo ga nyikwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi gitim matek mondo gikete kade mesa. Kauno ni endi yuto mari wadwa time okang' mopogore ka bende ohala ni endi mar udi wadwa none matut. Sama ng'ato dwa chako ohala ni endi gin ang'o monego bed ni obet godo, ang'o ma ok onego bed ni otimo, midhiero to ere kaka be omedo bende ojiwo yuto mar nyakwa Ramogi Ajwang' be ochudo. Local Instrumentals yie gi tiji Lynn Ramogi Nyakachi yudo puonj makare kabisa kwa kuom wuoi ma jaluo kanyo iluongo ni Mark Okelo. Otiyo tich matek kabisa kendo ojiwo yawuoto nagi kata oganda luo mondo ti matek. Gimoro amora mitimo ket chunyi duto gimor duto ma in go ibiro yuto kanyo endo. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadhi yweyo matin ko waduogo wantie gi welo e studio kaendi mwadwa puonjowa matin ewi wach ohand uso udi. Kik idhi mabor. Bende gimoro amora manatimo nadit gi min gi nen kare. Nini timo gima ber wuoda. Kibedo mamuol kodgi, wabo yudo gimoro amora mwadwa. Machal ka gima waseloyo. Wei ni ne. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung' ne omenda. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the cost, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwa Ramogi Ajwang' erokamano ni nyakwa mkete e wang' jowi mar Ramogi kidieny mar ariyo manendo mar mbak ndalo. Kabende kawuono ni endi antie koda nyideni mabeyo mabende nitiere ohala ni endi mar gero kaachiel koda uso udi. Manendo Queen kaachiel koda Catherine mabende dwa leronwa ane kaka nyikwa Ramogi Ajwang' kaka joma nyiri kaka nyideni mabende nitiere ohala ni endi ang'o mapogogi koda jok moko. Ko kamano to nyakwa Ramogi Ajwang' we ateri achiel kachiel ir nyideni mabeyo gieki mondo ne kaka onyalo dongore kendo wanyalo sudo mbele kaka nyikwa Ramogi Ajwang'. Machiegni nya Catherine kaachiel koda Queen. Thank you. Namba achiel beyo sawa keni upange nango.
Ageno nudhi maber. Wadhi maber. Abo chako kodi Catherine. Ibo lero ne nyikora Mugajuang ni luongi ni nga inya kanye tilero no ni initimo tich mane. Kum nyinga iluonga ni Catherine Akinyi Ochieng. Anyalego nyadhi. Gonyo gi gonyo. Anya nyadhi. Anyako musitedo. And mama. Okay. And a wife. Yes, atedo kendo ka julu malo. Ane industry mar real estate. Tan kaka sani kaka property advisor. Ma wa advice jok madwaro invest. Wa advice jok manyo kuma gidwa dake. Ngat manyo home. Wa advice jok madwaro invest nyaka puodho. Yeah, wa advice jok madwaro mondo giendelea in terms of manyo ute. Yes. Ero kama na inya Catherine. Abiro iri Queen. Leno ane machuok ni luongi ni nga inya kanye to into titimo tich mane. Andi luonga ni Queen Tache. Odhiambo en nying babawa. Pok ayudo achiegni yudo kar dak lakini ng'ato nitie. Okay. Yeah. Yes. Timo wala mar real estate. Asebedo industry no for quite a while, like 7 years. Kendo agombo mondo akony jok madwa invest kanyo. Yeah, mondo ging'e ber mar real estate. Yeah. Ero kama na inya nyithindo manyiro joma beyo sana. Kendo pod gipak ne Catherine. Ing'e sani ni mondo yud nyadendi mawuok okelela matini sema badi. Bokiot. Ko kama ne to adonyo network pio hala ni mar uso gigero udi. Abo chako kodi Catherine. Sama ng'ato dwaro chako hala ni endi nikech seche moko ni won ondiki tich kamoro. Kisebed ki kuno pesa kata ni kano pesa mamoko to dihero chako hala tikia ni chak mane kata ko pogre gi mano dihero mar mono mi donje ohala ni ndi mar udi. Ere kaka inyalo jiwo nyakoro Mugajuang sama koro odwa donje ohala ni ndi mar real estate kata mana uso gigero udi. Ero kama no Glen sama dwaro invest real estate. Real estate kiseketo pesa maber tie investment direyo. Inyalo bedo jagedo ti uso, ami bedo jagedo ti rent, ibedo jagedo to bedo meki, ami nya bedo ngat manyiewo, inyiewo moseger. Koro nitiere investment ariyo, nitiere inya bedo jagedo kendo inya bedo ngama nyiewo moseger. Koro kidwa bedo jagedo, gimokwongo moro be nitimo en nyaka ing'i strategic location. Location midwa gede kanye. Mano waseketo factor in ni in gi pesa. Nikech sama ipache paro ni dwa gedo nyaka be ni gi capital nikech dwaro a huge capital. Maromo kaka di kama. Capital lingana gi side me kumidwa kete kumidwa gede. Kapo ni dwa gedo high end dwaro pesa maduong'. Kidwa gedo nitie wan gi different ends, wan gi high end to wan gi affordable places. Yeah. Koro kidwaro high end locations nyiso ni dhi manyo pesa maber. To kidwaro different location matters a lot. Kidwaro invest. Koro kidwaro high-end location ibedo gi pesa maber. The other side ok maber yes ok maber ahinya. But koro en pesa dino Catherine. Nikech jok moko kata mana nigi siling 100 to nyawacho ni according to en pesa maber. Gini ka koro ka ng'iyo ni en pesa dilure gi gima ng'ato dwaro. Samoro ng'ato dwaro apartment, samoro ng'ato dwaro mansion, samoro ng'ato dwaro bungalow, samoro ng'ato dwaro ot matin. Koro lure ni sama ng'ato dwaro invest ni, odwaro timo nyaka ng'ato understand gima odwa timo. Pesa man godo ni anya golo apartment, anya golo mansionette, gigi to pogore. Nikech mansionette en mana ot achiel. Yeah, within that compound. Keri gero ot moro. Mano pogore gi ng'at matimo apartment. Koro nyaka understand ni ang'o midwa timo, tidwa time kanye. Mano determine how much mibro dwaro. Kise ng'iyo mano, ting'iyo location mane madware. And then with the target group name target money. Mano gima nyako consider. Ka ikse consider mano ti consider kuma idwa golo materials. Materials gi akanye. Materials magi idwa tiyo go. Idwa tiyo gi locals ko idwa tiyo gi material mo oko. Mano be nyaki consider. Nitie gik moko mang'eny ma nyaka ng'ato consider ko dwa timo ang'owa, ko dwaro invest, ko dwaro donje nini mar uso udi. Koro nyaka ing'e ni ang'o madwa timo, what type of property odwa timo yo mane, odwa timo location mane. To products modwa tiyo godo gi, odwa golo gi oko koso odwa tiyo man ka. Alafu ng'eni ka king'iyo developers gipogore. Gin ji adek. Nitiere matiyo gi good quality, nitie matiyo gi ma kawaida, nitie matiyo gi low.
koro nyaka ing'e ni ang'o midwaro. Mano gima nyaka i understand mokwongo. Kabiro iri Queen, sama koro ng'ato donjo e ohala ni endi, mano mar gero gi uso udi. Ledwa ni machuok ni be ohala ni endi chudo. Nikech sani endi bende koro piny oridre maratari. Ma koro bei mar gik moko idho malo sawa sawa. Be ochudo? Erokamano Lin, ohala ni chudo maber. Mokwongo ka in developer, tigero udi. For example, utewa becho, wan kaka gi studio apartment, studio in bed sitter kuom jomokia, wause 8 million, and the rental income ber. Koro studio ni ki rent yudo 60,000. Koro sama piny tek kaka tek ni ma wanyeo mogo 200, koro yudo ka pesa di moro donjo, kata bed mana ni ikawe ki ikaw loan, ichulo loan to rent ni moro be aka moro. Koro real estate en kama ber mondo ikete pesa ni moro. Mang'ata kata madwa invest, uwinjo be ni bire real estate. But koro imanyo kama pesa ni fite. Mana kaka nyaminwa Catherine wacho, location nyaka imany maber mondo kiki ng'eni samoro nitie sama real estate teke makoro market ni low ma ok inyal. Koro yudo ka koro studio ni miketo 60 cha koro chunyi moro nyisi mani ikete 40 mondo ot kik dong nono. But adier real estate to nigi ohala maber. Nigi ohala maber bo kinya regret. En e field mo kinya regret. Bed ni iuso lo, bed ni inyiewo lo, koro idwa uso ama idwa uso udi, en gima ber sana. Real estate ber. Catherine, leno ni machuok. Ing'eni sama ng'ato donjo ga e ohala, en odonjo ga gi geno mar medo pesa ewi pesa. Ok odonj ga e ohala koparo ni onyalo dhi ga asara. Nyiswa midhiero ma ng'ato seche moko nyalo bet ni nyalo kadhe sama odwa donjo e ohala ni endi mar real estate, kata mana midhiero mantie e ohala mar uso gi gero udi gi eki. To ere kaka wan wawegi wanyalo konyore kata ni wanyalo wuok koa kuom midhiero gi eki ma onge asara moro amora ma wadhi kata ma wakadhe. Erokamano Glen. Sama ng'ato dwa invest, kise factor in gik madwarore. Mokwongo nyaka i understand kaka nasewacho ni location. Location bro determine gimidwa timo. To challenges maji developer kata jok manyiepo kalo, and the first challenge in location no. Yudo location ma ng'ato dwa ni ok go mondo odage. Koro nyaka ing'e ni location miyudo en location maber, ma accessible, manigi shopping mall nitiere machiegni, school nitiere machiegni, kanisni. Mago challenges ma developers kale. Yudo ka samoro yudo location moro to en location maber ma inyalo develop. Koro ibiro gi project ni to biro malo tikoso yudo ji. Alafu mar ariyo en finishing nyaka developer kata ng'at madwaro invest nyaka ong'e ni itiyo gi finishing maber. Kitiyo gi finishing marach, ibiro yudo tenant at a first go. Kise yudo tenant, after a while the tenant go biro wuok, to onge ng'at ma biro chako duogo maduogo, manyiso ni biro keto pesa to pesa ni nindo. Mano challenges ma nyaka developers kale. Ma developer nyaka ng'e ni gimotiyo godo ni en a quality thing. En gimoro ma ng'ato kobiro to ng'ato biro gombo. Jomoko developers moko ok gi layout kako loso ot. Yudo ka layout, oket layout ma ng'ato obiro ot ni to nyalo understand. Koro ka investor ni invest kai kuma layout ok bere, tiyudo ka ok yud tenant maber. Yudo tenant anana kai lakini dakika moko biro wuok. Koro yudo ka pesa ni onindo mang'eny. Challenge moko ma developer kale en jok matindo biro ma obiro invest. Obiro wuondi no biro invest ko bi invest en mana gi nia moro. Yudo ka gimo promisi ok deliver. Yudo ka developer moro nyisi ni an abro kelo ni adwa mi ot ken 3 bedroom. Adwa mi 3 bedroom machal kama. To at the end of the product ko mi gima notimre nade? Ok mi gima no promisi. O mi gima pogore. Amo mi gima matin. Amo mi quality marach. Ama samoro yudo ka project of stall en project mochung. Koro yudo ka ng'ato wito pesa ne e project mo stall. Koro ka ng'at ma invest kata developer nyako o understand ni kuma dwaro investing endi en developer machal nade. Mano ke janyiepo developer ni en developer machal nade, and can I trust them? Osemiyo developer mang'eny challenges. Ido ka sani nitie jok ma uso off plan kaka wan gi off plan project ma wan go Makueni Road. To off plan project ni ka ng'ato ka janyiepo ko trust wa manyiso ni ok onyal nyiewo
okonya nyiewo off plan project nikech nitie jok mosoni osebiro magi wuondo ji to inyiepo to giringo to giya wasewinjo cases go katimore gi other developers magi biro to giwuondi ni gidwaro gi develop to gitimre nade iyudo ka project no chung for long ma gino okte ok dim kaka no promise koro the best thing any mondo yud the developer maber ti trust developer miyudo ni ma in nyaka gi gineno ni nitiere project mana gisetingo to gitieko kendo iseneno finishing gi kinyalo nyiewo off plan project margi ma amalo koro magi changamoto matimore ne jok madwaro invest developers gi jok madwaro nyiepo. Kabiro iri Queen kaka nyadendi mabende nitiere ohala niendi mar uso gi gero udi. Ere kaka inyalo jiwo joma nyiri kata mana nyidendi moko mabende dohero donjo ohala niendi to gin midhiero mage ma seche moko joma nyiri mantie ohala niendi kadhe? Erokamano Lin, kada wuoye challenges ma wakale kaka joma nyiri, wan gi challenges mang'eny sana. Samoro client obiro e site, to client obiro to kobiro nyiepo inikia, nikech ka jondikie. Client dwa seri, mabo keto nini to be, kokidonje box to konye ot, boss ni omi target. Ni nyaka ichop ute makama. Yes, client nigi pesa. To dwa timo ndiko kitim kama, angin ninge kama lose itim kama koko timango koko nyiepe wan kaka nyidendi wan ya bandera nyaka ilor piny to nyaka ibed nyako mora nyaka bed nyako ma principal piny tinde rach kata bed mana ni ng'ato keto ni tim kama koka timo kama nyise ni kata pesa nino weya client machielo biro biro ka in ng'ama ong'e Nyasaye idok e odi tigo chongi piny to ruoth kela client maber mok bi thagi. Koro gima nyachako wacho kendo ne nyiri manoko nyaka wati matek. Piny tindo tlokore. Ok en ndalo de wagine mamine wagine mane mon beda piny tikelo ne gi chiemo. Sani nyaka wati matek maka biro gi sukari. To wuon ng'ane be timo kama koro wakonyore. Koro nyaka wati matek kabisa. Real estate ber. Nyako mora madadonje real estate anyalo nyisi ni real estate ber. To challenges to en godo. Samoro nyalo donjo iloso de boss pesa mamalo tichuli matin mano kik mi we tich ya itiya tila moja sai chieng moribo pok kata ka imbe kori bedo developer ya koro mano knya miyo chunyi gore koro nyako mora manoko kocha cha mad maya wakako bet kamae inyalo admire wake inyalo wacho ni aka bede gi ngima ma queen ni gocha omero koyot kaka ineno no kaka ler ni okoyot wakasa iye nikech watiyo matek tich matek ema kelo pesa tema kelo mwandu tema miyo nyingi iluori kamora mora Lin sani kiwuotho kacha to jigomba macha Lin samoro ng'ato we mano chuli billion no en ichaka step by step nyaka chingi chop kamoro nyiri kikubedoko ma ok ndalo manene woguru oko tiguru matek ang'eni jomoko ng'eya koponi gombo donjo real estate manya mondo anyisi 1 2 3 chako tich ni chulaga $5,000 if I'm not wrong abeda site kanyo buru nitie buru goyi ng'ato to kadeni to gombo kia kanyo 5,000 ichulo rent 5,000 dinyal but kuma ino gi kuma chope agone maruothero kamano koro jitema gombo donjo real estate ibed ni nyadendi beda patient gima dhi mos e gima ber gima biro garaka niga gi disadvantages mang'eny real estate ber to kopo ni tiyo real estate maybe nyako moro tikali challenges mokale samoro ng'ato seri piny rach kikiyie to trust kuom Nyasaye gimora mora miyudo maber wuok kuom Nyasaye kamora mora mwatiye kata karika Nyasaye muriti donge koro wan ma believe ni real estate ni ber wasebudhe waseneno gik mabeyo gik maricho waseneno to pod wa trust Nyasaye ni bro keto wa kamoro koro en field maber anyalo advice ng'ama gombo bire mondo bi o experience gik mose experience maricho koda mabeyo Erokamano ahinya Queen. Kapok adhi ir local instrumentals nikech ang'eni kolo bende nigi thoth penjo bende dohero ng'eyo koa kuomu Queen kachiel koda Catherine. Kabiro ir Catherine kaka ng'ano mochung' ne hocho kata mana advising madwa donje e real estate business kata mana ohala mar gero gi uso udi. Ere kaka inyalo jiwo ng'ato kind ot moseger already furnished mano manigi kila kitu oselose gi ng'ama
dwaro chako ohala ni endi en odwaro ni ong'iew lo eko ged kende ere maber to ang'o momiyo? Okay, erokamano Clean. Ka wacho mano, awacho ga ni luwore gi priority mar ng'ama donyiepo. Nitie ng'ato mok dwa stress. Odwaro no yud ot to donje. Mano ng'at manyiewo furnished apartment. En ot mose losi, to se gere, to se ket ni kombe gi kitanda gi duve. Ini bide gi lepi gi chiemo. Koro mano iluongo ni furnished apartment. Nitie jok mok dwar stress. Alafu nitie jok moko modich. Ng'ato dich ma time mar ng'iyo funde, ng'iyo ang'oga ok onyal. Koro en oyudo ot mosebedo furnish mobet obire da to bete. Nitie jok ma priority gin kamano. To nitie jomoko madwa no nyiewo ot ma poko sit gere lakini poko furnish owero mtindo ne. Odwa no kel kombe ge from kumen mung'eyo. Nitie be jok machal kamano. Koro odwa no yud ot, kose yudo ot mose geri mose tigi mora mora obiro gi kombe ne. To nitie jok moko madoero mondo ongi structure mar ot from piny. Ongi foundation. Ongi ni to pesa di ma nitie jok mawero cut cost. Koro odwa ni pesa moro bende ochulo fundi, moro bende ochulo kampuni ma ng'iyo fundi cha mondo timbe na do save. Koro bedo ka nitie ng'at ma mochako gi fundi piny. Mano ng'ama nigi time ma onyalo accommodate all this, koro chaka gi fundi piny. Koro ji opogore, nitie priority mar ng'ato ka ng'ato. Koro ken ng'at madwaro chako mondo wapiny, it's less costly, moloyo kiyudo ot mosetimre nade moseger. King in that way. Koro ot moa piny ng'eni idwa ng'iyo fundi, idwa ng'iyo foreman, idwa chako ywari gi jogo ni piere ma ere kama. Kinyalo kamano to bende inyalo dhi, but it's beche ni piny moloyo kinyo ot moseger. Yes. To koro ute ma bende iyudo ka oselos gi ma duve ni to kombe bende ni. Seche moko iyudo ot maber to ndi. To site mano gere seche moko odno iyudo ka chwer en gi midhiero mang'eny ahinya. Emana penji ni kind ng'ama chako ot gi piny gimoro ma yudo ma already furnished manigi gimoro amora kanyo endo. Ini nyalo jiwo ng'ato no kawo okang' mane kind ma chake gi piny gimoro mang'iewe koselos kata koseket gimoro amora. Erokamano. Kaka sebedo field nitiere developers mopogore. Nitie developer ma give quality mabeyo ma kaka wan kampuni mwatiyogo iluongo ni AAD gi give quality ma inyalo trust kinyiewo ot mosirumo kodgi nikech the structure itself and structure motegno. To nitie developer moko ma ok ging'i ma gin bora ni giyudo pesa nikech gitimo ohala. Koro kiyudo developer mi trust inyalo kawo ot ma furnished moselos gimoro amora mini donja ing'iyo ka plumbing system sawa, structural system, paint magimi gini paint ma quality. Iyudo ka slab ka gimi slab ngi chwe moro ma timore nikech gik ma gitiyogo gin gik mabeyo. To kiyudo developer moro ma en bora notimo biashara, koro nyaka ing'e developer mitimore nade midilgo, nyaka ing'e developer idwa nyiewo go property, nyaka ing'e the profile. There's something we call profile mar company. Ing'e project magiseloso cha bentiere ji ose complain about them. Project magisetimo cha ang'o ma ji osewacho. Mago gik ma nyaka ing'e ki develop ki invest gi developer motimore nade mosegedo. But kineno ka mago te ok dhi maber tichako gi foundation. Koro chaka ting'iyo quality gi kitikelo ti jok madwaro ot gi mabati moro mopogore idhi nyiewo mabati no titimre nade tiketo. Koro be kaka nasiwacho luwore gi priority mar ng'ato. But kidwa ng'iyo ot mosirumo nyaka trust the developer himself. Yodwa miya gima developer ni miya en gima ber koso en gima chal nade. Erokamano Catherine. Ko kamano to atiero achiel ira Kolo Instrumentals Kolo. Kabisa. An gi penjo moro to ang'eni en penjo machando joma mang'eny. Okan kenda. Nitie ga udi moko migero mag gorofni madongo kabisa. To gorofni gi ler ne jomoko ma digombo ng'eyo ni sami nyiewo ot e wi gorofa wuon lo kama ogere gorofa ni en ng'ano nikech gino chando joma ng'eny joma pok understand weche real estate ni. Wuon ot mar chakre gine ne wuon lo chakre second floor nyaka malo en ng'ano nikech inyisi ni inyiewo ot to lo ken mari ler no uru kanyo endo gino itime ga nang'o. Erokamano Mano aber question
manyiepo ma sana sana jok manyo apartment penjo koro ibro yudo ka gi location matters a lot in everything investment koro bedo ka ngato ken location die location ma waluongo gi ni free lease eno kanyo mari to ndiere lease ma after some years oken mari normally en ga 99 years koro after 99 years no in kanyo mano mari after 99 years oken mari maiso ni lease de kanyo to gi apartment kaka kolo penjo ken ni apartment wan gi moro ni mother title un te jok monyo apartments gite un gi 1% share jok ma loni dong ma lo ko ni en 1 acre example alafu en gi apartment mang'eny koro ngata monyo apartment kai ni gi share e lo koro ngata ni gi 1% share to odi sani imi sublease sani ne tiere new rule mani wacho ni mondo omi ngato manyo apartment bo mi title but poko bedo at pani pod kilose poko chiek but ko seche to ngato dhi bedo gi title apartment but sani gima gidwaro gin go luongo ni lease ema ngato ni go e ode but there is a mother title ni ngata monyo apartment ni gi share mar 1% koro nyingu te nitiere lokai koro ken mar ngata chiela ineno wan kaka wan developer kami example wan developer kwanyo puodho ni nitiere nyingwa to sama wase uso to wamiyo ngato share ngato share sama wauso te wan wawuok kanyo waonge share mara jok monyiepo gi ngato ka ngato nigi share to gin gi say emi wacho gani common areas en mar ngata monyiepo ka nikech un gi share ute ken parking ngata ko simi parking to ntie playing area mar nyithindo ni en mar nyithindo te ngato nigi share stairs gi ngato nigi share ken kuma ntie gi gym swimming pool ngato nigi share ngato nigi say ngata chiel ko kelo idea nyakubed piny nyako listen ngane wachango to what can this one help ma ngato nyaka winje nikech en gi share kamano kono kanyo nitie joma gombo sana nyiewo ot lakini giluor ni bro kwalgi iwacho ni conmen ng'eny e ohand uso ugini akia ni nyalo miyo gi puonj machalo nade manyalo konyo gi mondo gibed gi luor mar nyiewo ot kata kanyalore ginyalo timo nang'o mondo kik ginyiew ot kuom conmens ginyiew ot kuom weg udi erokamano Kolo ka duoko swali no ngato kapok onyiewo ot nitiere process mar kudhibitisha ni gimidwa nyiewo ni en halali ineno ng'ama con person ok odhi bedo gi document original odhi bedo go document but documents ok en go original and then the land office abiro kanyo aya sama ngato dwa nyiewo sama con person onge ga original copies yudore land office ma in ka idwa nyiewo puodho idwa nyiewo ot ama idwaro invest the first thing mitime niya idhi neno gimidwa nyiewo ken ot idhi nyiewo ken ot ing'iewo ot bine ka odni omori ira ka odni mi mor ka odni osemori kama itiwacho ni koro ahero odu ni koro watimo nang'o kaka wan ibiro ofiswa to wamiyi gimiluongo ni letter of offer gi documents madwarore to documents wamiyi ndrieki idhi timo go due diligence we call it due diligence idhi ng'iyo kapo ni gimoro anyisi cha gi property ni endi en halali kidhi land office tibiro nyisi ni this project belongs to AAB, this project belongs to Fulani and these are the document ka gik miyudo ka match what we gave you to man halali con person ok bi mi time mar dhiye land office kichunge ni dhi fwenye alafu mostly kinyiewo property make sure ni ngi lawyer ni mar timo ni gigite ineno samoro ng'at mong'eyo ni ni pesa mang'eny lawyer nini but it's advisable mondo ibed gi ng'awa gi lawyer matimo ni gigite ma kapo ni gimoro rach to gibiro nyisi ni gini ok ber tim kama gini ok ber tim kama gini ok ber kikichul pesa moro amora kapo ni lawyer ni pok onyisi to kata in be pok itimo search pok itimo due diligence manyiso ni property ni belongs to the jok madwa uso ni no kikichul pesa moro amora kisei yudo mano bi yudo gimoro amora due diligence ni sawa lawyer ni sin go ahead mane ka kure di mele tichu ichudo mondo kikwali ni kamano
Erokamano nya Catherine, kopogre gi mano bende nitie penjo moko mathoth mikoro moga jwang penjo ga kanyo endo nikiseng'iewo ot. Ma ero koro omigo. Nitie ga service charge. Ma ero ga thoth jok matimo ohala ni endi kawo ga koa kuom jonyiepo gi eki. Mane ng'ato penjo ni yawa, ka ot en mara. Service charge en marang'o? Nikech ana wona nyalo time kenda moko chuno ni omiya gi kambi nikech kambi no bende nyaka chul service charge no endo. Neno ni machuok wach ni endi. Okay, erokamano. Service charge. Mana kaka iluonge ni service charge, en mar service, ok en mar ot. Tinya timo kendi. Service ok inya timo kendi. Awach ni service charge dhi gi okay, sani aneno ka ute mang'eny golo service charge. Service charge ni iyudo ka in Lavington, awacho kisambo kin Lavington. Kin Lavington in apartment. Apartment ni nitiere swimming pool, nitiere gym, nitiere intercom, nitiere security guards manoko ka. Nitiere jo garbage collector, gi collect uchafu. Nitiere electrical fence. Yeah? Nitiere lift, gigi te dwaro maintenance. To kata mana ot itself, ka ina oko kuchocho, ng'eni in gi ot achiel, oko kuchocho kibitimo ne maintenance. Dwaro after a while iwiche, ka nitie kumoro tiloso, ka stimo lal, ka stim balbo wang ti inyiewo. Magi iluongo ni service charge. Man, this one are payable. Idwa chulo guard ni, in gi guard gokinyi, godiechieng' guard gotieno, guard ni dwaro chuli. Takataka mwasi tiyo gori dwano collect, nyamne nyaka chuli. Ndiye jok matimo nu cleaning nyaka chulgi. Ndiye ng'ama maintain gym. Gym ka gym okethre ka ng'e giduong' dhodi ni gym okethre ni walos gym. Pesa ma service ya bro timbre nade, bro konyi. Ken kuma nitie swimming pool ni dwani mondo clean every day, pigno golo, ket chlorine moro tim nade, magi te bire service charge. Koro sama pesa nitiere mo ma jo management, ting mo luongo ni management. Management is a company moro mabiro mondo manage nu okonyu ng'iyo gigi. Koro gin magi ahinya gin magi collect ya pesa ni. Koro ka giselo collect pesa to ging'iyo kuonde moro beni timo repairs, timo maintenance, timo magi koro gin magi shughulika. Koro pesa gin ga gulugi. Gigolo pesa to gitimo nade? Giloso go. In ichiego kinyi di swimming pool, ichiego kinyi di gym, ichiego kinyi do ka koler. Ichiego kinyi do ka guard no nindo ko gate. Iwinjo, ichiego kinyi do ka electric fence tiyo, stima mar common area ntiere. Ka jok manigi backup generator ka stima lal ni to backup tiyo. Iwinjo, ka stima ko lal ni to backup biro ntimago automatic timo kama menyake di switch on. Backup tiyo. Ne jok matiyo gi lift. And then the solar panels, maintaining of the solar panels. Gigo te dwaro service charge. Yes. Erokamano nya Catherine, ko kamano to we wadhi wagadi e pimoro matin. Nyakoro moga jwang en twak moro ma iye lach ahinya. Ka bende in ng'ama obete pacho kanyo endo kata ng'ama timo tich moro amora ondiki kamoro to dihero timo ohala endo ohala mopogore koda tich mondiki ni endi. Real estate kata mana ohala no endo mar gero gi uso udi. Ohala monego bed ni timo. Nyakoro moga jwang we wagadi e pimoro matin. Tokni machok waduogo koda twag ni endi maratipo. My wife is called Lucy. Na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident. And I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Citizen Digital. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba.
Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Ng'atno chal ma in Thapki. Mora mana timo na dit gimin ginen kare. Ini timo gima ber wuoda. Kibedo mamuol kodgi, wabo yudo gimora mora mwadwa. En mama emane oriure gi behind bagin. Kikao morna matin mana yudo. Koro in tima gimora mora midwaro. Asingo ni kapod angima to kibing'eyo adier kata dichiel. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Duoko mar ombulu mar paro mogol gi Tifa nyiso ni Raila Odinga nigi huma moloyo William Ruto e boma ma Nairobi, ka Johnson Sakaja otelo ne Polycarp Igathe e kom governor. Ogai mar Azimio Raila Odinga manyo ombulu Isiolo ka William Ruto mar UDA otwake weche mag ochumi kod jokanyo Nairobi. Our Dom Nabwana South got burnt. The student lost properties, about 170 boys. Jopuonjre 170 e skul sekondar ma St. Luke's Kimilili nyoni de koyo bang' mach wang'o kar nindo margi. Machiegni kendo nyikwara Ramogi Ajwang' kidieny mar ariyo kendo kidieny mogik mar mbak ndalo wantie gi welo kae ka wuoye ewi ohand uso udi. Adwano je ote machuok kamuore namba 23600. Aneno ka owuoro ote maber kayo maber kabisa. Aneno ka nitie gi ote mar Celine kawuok Ahero. Anapenjo ni ot ka isenyiewo kata 100,000 en mari teko serpod nitie pesa ma ichulo mar odno koso. Apa ni penjo no sedwok kanyo endo. Antie gi penjo ginene ote mar Milika wuok Green Park Mombasa Road. Wacho ni ahero nyidendigo nikech giwacho adiera. Ana deal gi general property to okoyot kaka ng'ato nyalo paro. Kisera ng'enye maka kokitang' to iuso nyaka ngimani. Antie gi ote mar Victor. Wacho ni an Victor kawuok Moro ni penjo ni bende nitiere qualifications mondo mi ondiki penji na jolony. Ote moro nitie ote mogik adonje Facebook. Aneno ka Onyango Kevin Malungu wacho ni Kanyadoto osemoke oliel John Abala Mwala ana wicho kognosori Karungu agombo biro e studio kanyo wich lin maler sawa lini winjo ote ni kanyo. Eric Tonokumu wacho ni Lockton from Mombasa Mchomoroni tijino ber ahinya en mane odwaro capital malongo kod dimbruok. Daer chwalo ne wendo mantie studio kawuono e penjo moro kaendi ma janeno moro penjo ka be nitie qualifications. Apa ni owinjo ka nyadendi moro wacho kanyo ni en nochako mana gi 5,000 to idha maber to sani owinjo maber kama intie. Ka nitie qualifications moro amora ma ng'ato nyaka bedgo mondo odonje ohand uso ot kata gero ot ni. Erokamano. Anyalo duoko penjo no. Ing'eni kata ka ng'ato dwa donjo real estate kata bed mana ni ero 5,000 eni kanyo. Mokwongo nyaka isom. Ok inyadhi adhiya gi nono. Nyaka ibede gi language moro minyalo approach go ng'ato. Nyaka ibed representable. English nyaka ing'e. Idwa kata explain mae to koro wawuoye dholuo nikech wan Karamogi ka. But ka wan e tich wan joma opogore. Kendo wadhum seriously.
Nyakisom ok ochuno ni nyakisom real estate kok idonje real estate. Wan kae wasomo gik mopogore opogore. Kata sani an nadok e school atimo public relations. Opogore gi gima timo. Koro nyakibed ng'ama ing'eni somo ber. Somo kelo knowledge. Nyakisom kok inyalo explain kata mana e tich ma intie no. Waromo gi joma opogore opogore. Waromo nyaka gi joma dongo. Tijwa ni omiyo koro wang'eyo 1 2 3 mano kwa nyang'eyo ka wabet ot. Koro nyakibed gi education mano mokwongo. Ok nyandiki kok isomo nikech dhi tami kaka iwuoyo gi ji. Nyakisom. To kata ka bed ni jonyuol ne ok oteri e skul nikech koso pesa, kise in gi tiji moro matin, dog e skul, yud education. Mondo koro kata ka ng'ama ndiki no, sami timo ni interview, tiyudo kaka ijie awach nango, iji express, mondo iyud that job. Qualification nyaka bedi. Nyakibed inyalo ng'amo penjo na nyalo wacho ni nyalo bedo ni somo gimo opogore gi real estate, but as long as inyalo ji express ting'eyo gimitimo, inyalo donje real estate. Real estate en kaka school. Kisedonjo tipuonjri, tiyudo jok be network nitiere. Koro samora kia gimoro to Lin ong'eyo. Lin nyalo explain na Queen idhi marach tim kama. Koro somo to nyaka bedi ma ok dang' ariambi, but onge qualification moro malich ahinya. Malich ni nyakibed gi PhD masters no, but nyakibed gi education moro manyalo guide kadi mar tich. Yes. Erokamano nya Queen, mana bende penjo ma bende dahero penji ni wan kaka jalo mochung' ne weche gi mar uso udi bende. Nitie gimiluongo ni commission. Yes. Korka real estate kaendi gi brokers. Queen leno ne wach ni endi machuok. Ere kaka unu loso nikech broker bende bro dwaro mare. Semoko dwaro kata mana wach ni 40% ni ndongi 60. What's commission endi utimega nade gi brokers? One kaka AAD real estate. Yes. What yogi agents. One koro brokers. Koro yogi agents. So percentage more me. Yeah. Koro kibiro ti register kodwa to one gigi milongo ni agency agreement. Wami ti sign 3%. Koro kiuso 1 bedroom wa Grand Premier kama ni birecha 12 million kama. To wami 3% of 12 million. Mano egimo wachuli kaka commission. Kaka AAD. Watiyo gi agents. Kwanza agent gonge kelo client. Wahero gi kabisa. Bi kata insani kibiro Lin. Wachuli maber. Wami 3% lero. Iso aso fuku kikinyisi waducha. Mwanya. Ya watiyo gi ji. Kendo wachulogi. Kendo one straightforward. Nikech kise sign agency agreement no. Onge kamwanya luo kie. Luo koto nitie kata anan. Nyasuwa kama luo kelo kama denono. Ya. Koro nyaki sign kodwa. To wami 3% no. Maber kabisa. Kendo ka client ni osechulo 20%, mo sign sales agreement, wachuli. Maonge dao. Onge manya tao na manya kamoro imi maber. Kabiro iri Catherine, mane penjo mabende na penje wi service charge. Ntie jawinjo moro kata janeno moro mu penjo ni penjna Catherine, ni service charge ni endi itimega after how long? To ngato nego bed ni golo pesa di. Lero ni machuok. Erokamano Glen. Service charge en gima ichulo dwe ka dwe. Nikech sama in gi kaka asewacho, service charge oting'o security, oting'o ng'ama timo usafi, jaywecho ni endi odwaro pesa ni monthly. To ng'ama ondiko jogi un jok modak kanyo mundikogi. Koro manyiso ni service charge ni nyaka bi monthly. Koro nitie jok moko maneno ni monthly no, koro go isabu kapo no miu 10,000 to 10,000 inyalo wacho ni ichule quarterly. Ichal ng'at ma nyachulo rent quarterly, koro ichule in 3 months. 3 months insiche busegol mari. But service charge and payable monthly. Nikech security guard cha caretaker wa wan godo cha dwano chule by the end of the month. Nikech wane mwandike. Kichulo services mano ise nitie jok mendiko piny kanyo madu matimre nade. Ngat machoko ni yugi cha takataka cha odwano chule. To ine mendike nikech in mudni service. Yes. Catherine gi Queen utimo tich maber ahinya nyaka wach puoch gi pak nikech mondo yud nyideni kata mana joma mine mantie ohala ni dibede oken gima yot ahinya. Nyiswa uru gima unwuon usega kadhe ohala ni endi maliche ahinya.
nyaka nuchako ohala ni endi mar real estate kama uso gi gero udi nyaka kawuono ni endi mabede duhero lero ne nyukwar Mogajwang nyalo bet onyo ne ng'ama dwaro chako tijni endi ni magi thoth kuom gigo monego bed ni ati gin giwegi gi expect ni nyalo bet ohala ni endi achako kodi Queen. Erokamano Lim. Yes. Kada wuoye ewi real estate kaka nachako an kama gike kachako gi challenges mana kaka nawacho challenges to ng'eny obed boss obed client sana mekwa gi client trach kabisa cause iyudo ka client gieki nitiere moko ma okubiro kata nyeot eno bira kata gi girlfriend ne moro kwanyo biro godo ino se wuondi ka kodwa nyiepo ma ini mor ma ingeni wan gi challenge nikech imiyo waga target kiki ne ni warwakre kama wabet wan gi target mabe ko ki it target nino tinyami termination letter nikech kae watiyo to ji mang'eny be dwaro tich koro iyudo ka client obiro mera moketi mani kinyo chudo kiny omeri mor ma kinyo chudo kiny ka kiny biro koro ko maxi bilen en koro onya kata bloki nikech otimango ok en serious obiro mana oyudo nyadendi moro kanyo odwa no wuonde ni en gi pesa to samoro onge go jaber be kosereno ka ot ber oye box koro ni wuonda all the time kama dhi nyeo ni otonge koro mano challenge wayudo pressure gi client wayudo pressure gi boss but at the end of the day wasonga yeah iri koro Catherine ponj gimani kadhe maliete mogik nyaka nichako ohala ni endi mar real estate kata mana uso gi gero udi erokamano kawacho mara okopogore gi gima Queen osewacho inya yudo ka yudo client adieri yudo investor nya paro chieng' moro ne wadwa uso loan wadwa uso runda koro wayudore ji gi jejent moko wayudore koro in town wago suto nyiswa ni wadhi hotel mane hotel mo town ka wadhi kuro no koro ngeni spend pesa koro anganyo investor biro wada uso lo wasego kwan kakidwa timo ang'owa kakidwa nyiewo ot idwa nyiewo nikech ne lo maduong investor bende dwaro no dwa invest magi gitano osedhi through isego hesabu isetimo ang'o ng'ano dhi to lal na keto hope ni client osebiro bakata nen mana client mane do fresh ng'ato nen client mane wuotha be na ng'ato mane ok dwar nyiepo to yudo ka isego kode kwan koro gima abira lani kikwago kwan gima pok odonjo koro mano na yudo ke kana chako koro nikide do client gani ase omoka but gima dogo fwenyo ni obiro pole nikech nitiere ok ji mang'eny manyalo afford nyiewo gima duong' ma pesa ng'eny kamano koro nyaka wan be understand waelewa client nyaka be understand client nyaka waelewa to client man godo ni client chal nade to client serious ne chal nade to bonyalo nyiewo tadi koro ambi nyaka wan en changa mondo mokale just to identify client to client ni madwa spend go all time ni en ng'ama chal nade yudo kinyaka kata 3 months ki iluri gi client kadi iluri gi ng'at mok nyanyiepo bedo kamano bedo changa mondo mang'eny kabisa yes ang'o mapogi koda jok moko bende nitiere ohala ni mar real estate kata mana uso gi gero udi gima propogo wan en finishing quality michiwo quality machal nade alafu amenities magi miketo ka ng'ato madwaro kidwaro mundi stand out amenities nyaka iketi gik ma ji ohero ng'eni ji ohero leisure ng'at madwaro spend pesa ohero gik mabeyo koro nyaka iketi gik mabeyo kaka swimming pool nyaka imiye ji ma kochopo gokinyi to dhi malo to dhi mana ng'owa to timo swimming pool nyaka imiye kuma nyithindo tuge ng'eni jok madwaro dak maber en odwaro kuma nyathine biro tuge to nyaka iket those gik ma nyithindo tugego iket gi kanyo mago biro make him stand out ot be nyaka iket ot man gi space ng'eni ng'ato ero ni ma sitting room lakini ma space monyalo wuotho gi ma ji gimodire nyaka mi ng'ato gima nigi space maber nyaka mi ng'ato ot maber plumbing system karach to ot nyadi dwa chako dum iwinjo ka roof mar sewage dum mano nyiso ni plumbing system nok timre nade nok ber koro plumbing system nyaka give ma proper maber mondo I stand out painting ndi jok matiyo gi painting ma after a while to chako peel off nyaka iket painting maber gi ma long lasting and about finishing odi kitimo odi to nyaka yamwa ni you are going to spend mondo give something out mondo stand out from other developers
mondo give ma long lasting ma ng'ato ko biro no invest to kudwa chako gero project moro to pod biro isani an gi idea madhi manyo project cha maruche madwaro okaw ka pod apiny ochulo mos nikech wamiyo nyaka ji time mar chulo mos nya yudo project meka apiny waluongo ni off plan koro project ma apiny mar off plan yendi wami ka project dhi kaka imedo chudo koro chudo mos inya chudo monthly inya chudo quarterly inya chudo kaka wawinjore kech one be very flexible we understand our clients koro itido ki ichudo mos to kwati ko gerod no ndo titieko biro mana nikech trust gimano wami mokuongo kata tipingo winjo mokuongo kata profile chalo nade. Yes, koro is a matter of michiwo is as a developer. Ichiwo gima good, gima ber, gima ng'ato ko neno to hero. Design, the layout chalo nade. Gigi te matters, the type of tiles miketo, bathroom ni, iketo tiles madwa lwaro ng'ato piny. Koro gigi te nyaka ing'i. En paro moro maliwa ahinya. Kaka mana tuadhir ko local instrumentals. Erokamano Lin, an gi penjo moro madohero chwalonu. Asante sana. An gi penjo moro kae. An gi penjo ariyo, achiel mara to achiel en mar janeno wa ndikonwa ote moro machuoke SMS kae. Penjo nachalo kama. Chon ute ni uso mana iginene. Udi ni uso mana gaset kaka wacho chien kaka wachako. To sani ging'eny iuso gibedo hawked nyaka mtokni. Iyudo ko bawo tese akiani gino kelga ang'o mokelo gino. Okonyalo wacho ni en demand nikech ka gik moko ni demand ahinya be oklandi. Ji manya kendgi to ang'o mokelo gino. Penjo mar ariyo en moa kuom Churchill sirkal wacho ni green card en ang'o e issues mag law. Mago e penjo mango koni. Ai, erokamano. Kacho penjo mokwongo Mano wacho ni chon ni yudo ni ute ni uso. Koro gima timore sani ni sani piny olony. Ani piny ochiek. Piny olony, piny ochiewo. Koro iyudo ka ng'ato ka ng'ato ng'iyo, it's just an idea alafu kelo idea into implementation ni ang'o manyalo timo mondo reach my target. Ka target na kan gi ot to order ni ok en end en affordable house. Affordable house ng'iyo target group nini kanye. Target group na bro yude bas. Dong bas emidhi era na kaka ng'ato nyawo niya my idea ni adwa ni mondo girani mondo ochopne my target group na ni kanye ka dir lin bro market na mara nini obidhi e TV ka en gazette kaka chon ji timo gazette ngini commonly manage tiyo go chon pass message no ken kaka sani kaka koro ka apil imero dhi kaka jimedo yudo ideas mopogore mar marketing waluongo gi marketing strategy en kaka pachi nyalo dhi ni inya chopo ne ji oginade. Koro kapo no marketing strategy to gi implement. Yeah. Kabiro iri Queen. Aneno kabine sama yo wangwa wach mogik madihero lero ni nykwar moga jwang ewi ohala ni ndi mar gero gi uso udi kata mana real estate. Erokamano Lin, kada wuoye wach gero udi ama wach real estate ne joluo wa wuoguru oko. Real estate ok en kama pesa ni dhi tiwito. En kama i-benefit. Tiyudo your income. Chon ing'eni joluo nokohero investment ama nokohero nyiewo gimoro town negi dwell sana dala but jo dhok mamoko emane changamka. Koro iyudo ka sani eri pinyo change. In fact, I'm very happy because most of my clients gin joluo. I'm more seriously. Joluo sani wuok oko, joluo nyiewo ot kendo gin mor. Kendo kar ot kanye ma investment bere. Kopo ni maybe okinyal nyiewo high end. Manya lo moro. Tima giri moro, iyude income moro. Gera chaka kata gi mabati. Yes. Yeah, to banka Nyasaye osegwedhi. To koro nyiewo moro. Ne ng'ama bo bedo jaoda jaki bed developer ikri jaki bed developer nikech in gi kwach madhako. Yeah, real estate ber. Yes. kabisa kenda nyalo advice joluo wuoguru oko manyuru pesa kokinyal nyiewo lo nyiewo ot nyiewo lo igedi to kinyalo nyiewo ot manyawa biro mi ute mabecho ute ma finishing ler. Yes.
ot makineno tiwinjo maka chunyi duogo iwe badi chope polo ya manywa uru joma dwaro udi ngade mana gikanyo ndo akwino mana pio Catherine kabene watieko wach mogik madihero lero ni nyikor Mogajwang ewi ohala ni ndi mar gero gi uso udi kata mana real estate. Ero kamano len gima da wach ne nyikor Ramogi ni giwuog oko mondo gi invest. Kik wawene gini na jodhok moko making'iyo ng'at manigi pesa mo invest manigi properties oko kae tiyudo ka jodhok moko manigo wan be wanyalo timo gini. Gima mora sani mana kaka Queen osewacho ni sani jok ma invest mo biro god mo rado god iyudo ka gin jodhowa ma jogi invest moro wa Saidi kendo wadwa ni mondo jowa obi mang'eny mondo gi invest sami wacho ni project moro nitiere Lavington at least wayude 30% moro mar jowa sami wacho ni wan kanya nitiere moko wayude ni wan be we can even build a mall mondo waluongi nyingwa agombo ni mondo joluo wan jodhodwa mondo wa invest mang'eny. Ero kama ni nyako ma iyudu e social media mane ndo mbui Facebook, Twitter, Instagram benu nyalo chiwo namba masime ne nyikora Mogajwang masiche moko bende nde ohero penjo moko machielo kalure koda tijni ni mar gero gi uso udi. Ero kamano len ka gi kampuni waluongre ni AAD Real Estate ka website marwa en www.ke.aad.ke mana website marwa kidwa ng'iyo mo details magwa ke namba mar simu mar AAD en 07 kusawache gi dholuo 0 7 4 191919 mane namba wa mar company mar ikuluongo ni AAD Real Estate Company kanya nyalo yudo wa maber kidwaro bine ute wa kaka longo. Ero kama na inya ko kama no to ero kama inya Catherine kachiel koda Queen komie mar mono mi ubi e cheno ndo mar Mbakdalo kidieny mar yuto mari nyakoro Mogajwang podo wacho ga pile ka pile ni mari oloyo marakwa sani ndi pinyo lonye thoth nyikora Mogajwang donje ohala no ndo mar uso gigero udi kata mana real estate podi bede pacho kanyo kitimango ko kamano to warad kendo dicheng machielo luonga ni Lynn Ramogi nyar nyakach an betiko kawacho ni chama beach ikana beach to ibiro yudo gimidwaro e ngimani luonga ni DJ Local Instrumental warado kendo kiny e chenro machielo mar Mbakdalo.